Jotend sikunde kaachiel kod boards mag sikunde ma piny owacho ywago pek mar skunde mikelo kod deko mar piny owacho mar oro omenda mar somo e skundego e tam mar 2. George Juma miyowa ler mathoth. Malo jumbe 2 tok yepo mar sikunde tamno mar 2. Piny owacho pok ooro omenda mar somo ne sikunde. Gino ma jotend sikunde kaachiel kod boards matayo sikunde wacho ni osekelo pek e tayo sikunde. Jakom marwakno ma jotend sikunde mag primar ma ong'ere ka Kenya Primary Heads Association kata KEPSA e bade ma Migosi Daniel okelo wanyo jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikunde nikech deko mar omenda mar somo. Ka sani pok odonje wang' sani wawinjo matek. Adiera makende en ni wawinjo matek. Nikech ka pesa onge to programs mag skul idwa no dhi mbele, ok en tich mayot. Okelo wanjo jotend sikunde sani kawo mana hola mondo ka ginyiew go gigo eko madwarore mondo ka somo dhi nyime e skundego. Of institutions jotend skul ok nindi, gitemo gi yore te ka gi kacha mondo programs manie skul oringi. Sama magi ringo ni tiende ni gope donje. Gope nyaka koro donje mondo ne ni gik moko ok dhi marach e skul. Ywak ma ogol rogno ma jotend sikunde e bade ma Migori bende koro sir kod jokanyo mag boards mag sikunde mawacho ni nyaka sani ok ginyal kata chulo jotije mamoko moting'o chuk dar marito sikundego. I know it's a big challenge, especially now we have opened the schools. We have so many people, many things to do. We have many activities to do. For example, we have our support staff. We need to pay them. We need to buy stationaries. Serikal release pesa chon mondo mi schools teach mayot. Ok en tich mayot ka pesa leo to weche mag JS gi ochakre machiegni. Gidwaro a lot of money mitimo go so many things. Renovations, desks, gin gik mang'eny. Jotend sikunde wacho ni kawo pogore kod deko mar omendani. Piny owacho bende osebedo kawo omendani matin tin, bende koro miyo gibedo kata kod pek e timo chenro mopogore opogore e wang' sa. Bende kata kiore percentage mwa expect. Kwa expect 50% in first term. Orno 50% no nikech budget mar first term no rom gi 50% monego bedie no. Ka en second term kaka koro sanie, we expect 30%. Wagombo ni kaber to sirikal ornwa 30% mondo mi programs oringi. Kwa chope third term, wasenge kaka program onego ornwa 20%. 20% no obi kaka en no. To kubiro nusu. Miyo wadonje gope, miyo programs mag school moko ok dhi e yo maber. If it was my wish, the government should look afresh on the student capitation per student and increase the ratio maybe from currently from 15 to 22 so that we can have enough funds because we also need to procure many things in the school. Maduong' ahinya gi release pesa gi in good time. Maybe in future kata budget mwadhieni ging'iye ka ginyalo medo kendo pesa no matin. Owuoge 15 probably to nyaka 22,000. As they do that, jopuonj bende gimedi. Because kaka imedo classes, e kaka jopuonj bende obed ni medo. But we realize jopuonj tin, students to timenadi ng'eny. Komachielo no ma jotend sikunde mag primar e bade ma Migori bende koro chung' motegno ne gintiere kod nyalo kaachiel kod lony mata sikundego mag junior sekondar. Gin gi ngufu, gin gi rieko, gin gi teko mar timo tijno at the highest level possible. Gin go jusi mamalo ma sirkal ok onego bed gi kiawa kata citizens of this country ok onego bed gi kiawa about the management of schools. Gin gi experience makende, gisekalo stages mopogre, omiyo they are equal to the task. Tend riwruok no ma jopuonj e pacho kainat bende osegolo chung' ma jotend sikundego mag primar koro nitie kod nyalo mag tayo sikundego mag junior sekondar. George Juma, Ramogi TV.